Daktari erokamano janam ningeno siepna kode ni na kwa ni ndalo moko wena daktari Korkakore Kithure Kindiki to Maka ngenu bo wache top 10 Daktari Korkakore Kithure Kindiki osetiyo nade kaka jalup Ogai mano mar duond bura mar UDA iwinjo kanyo kodede kaachiel koda wakili osegoyo ne deba ahinya na dira osebedo kotebin Korkakore kaka jalup Ogai mano mar duond bura mar UDA Kithure Kindiki oseriwo UDA to bende osekonyo neno ni UDA osudo mbele e yo makare. Joyce iye na mona progra gi jokodegi ayeni paro kila ngato ntiere kod paro mopogore magi osipena kendo koro madokora ado pogore go osipna Nyamori kare en Kithure Kindiki oselime dalagi motero ne development mpangano to poko kare hata anka ago bulle ma poko lep yendo binya pogo mabe binya pogo chula yo mabe Keep ipenja wach mar duond party. Ingeni magi mwasego mbaka gi wakili to kod mesha kendo mana ka eratilka. An ingeni weche mag party ma Kenya ka an ga gi paro mopogore. Onge gimoro ni ma party mar UDA ma party mar ODM. An gi mang'eyo ni nitiere jolop jotend migepe mag party. Koro nitiere jok maluwo William Ruto kaka an achiel kuom jok maluwo William Ruto nitie ndaro mane aluwo Raila Amolo Odinga. So jogi gina jolup onge gimoro minyalo wacha ahinya ni ma party makama ma party makama. E thuolo masani kata mana e gima koro iluongo ni UDA ka jogi te gin jolup William Ruto. Ma gimomiyo anyisi kamano. Kawuono dong William Ruto winjo beni duogo kawuono koa Qatar. Koduogo to chope paw ndege. To wacho ni koro gima nyaka ung'e sani en ni party ma koro adwa dhi godo mbele iluongo ni sisi kwa sisi. Ibro neno ka ji te oloko tanga giluongo ni sisi kwa sisi nyaka wakili Jamhuri osipna odede manyalo bet gi to matin nikech en seche moko rawo ya kar ODM ka emomiyo kata mana ODM makoro wacho ni ODM jok manyo nitiere manyo wacho ni gin members mag ODM nyo gin followers mag Raila masani thoth gi nyalo chako bedo ni gibedo followers mag Ruto nikech koro Ruto mantiere kanyo kata mag Oburu Odinga to gimoro ni wan members mag ODM ni wan gani members mag UDA koro gima Kindiki osebet katimo en ni otemo ungo jo mang'eny wamineno ka koro kaka wabet kani wate chal kagima koro wapake koro ana mae mana Max ni poko chopo mfangano but chal kagima koro wapake nikech koro keto wabedo jolup President Ruto. Okoketo wani koro ni okwa duto te koro wan members mag UDA. Nikech Meshak biro nyisi ni en nyopoko register ka UDA ka. Tiwinjo hako opako Professor Kindiki Kithure. Koro an kakuom pacha en osetiyo maber mar yuayo ji mondo bed jolup President William Ruto. To nying mar party ena nying nikech nying mowinjo bed ni bedo kanyo en nying President William Ruto kata kanyo kalo sani koro en nying Oburu Odinga ma jok mantiere go gin jolup jotend gik ma waluongo ni party. An mano e pacha ma bende okapar ni bro lokore ahinya kuom higni 50 gi wiye masebedo e Kenya ka. Haya, adwa numak paro mamoko munyalo bedo godo, ingisani wakao yoyo madundo, nyakwara moge jong wakao yoyo madundo gisani, ote magi benda neno, abo bedo kasomogi, bang yoyo mwakao gisani, kikidhi mabor.